waluongo gi ni lifeline. Ei tariff application ni wa recognize joma nie lifeline go. Gin ji ma ei customer base wa mar ji milion 9, nitie ji kaka milion 6 ma gin jok matiyo gi stima ma piny ma dwaher ni mondo giting're malo. So e tariff application ma wakelo ni EPRA wakwayo ni wabed gi band man piny ni, band miluongo ni lifeline ni, mondo gin omigi nengo mapiny ma ginyalo afford. Chakre ne ket lifeline band, waneno ka jo Kenya man piny nyalo tiyo gi stima, ginyalo chako businesses matindo tindo. Ka gisechako business matindo tindo to koro consumption gi medre, to gin be koro ginyalo loso pesa moro kanyo ma koro ginyalo chulo go stima sama koro gi transit e band mamalo. So biro bedo lifeline band man piny ma bech nengo stima gi biro bedo piny mondo ginyal manage medo tiyo gi stima. En hero wa kendo en hero sirkal kendo hero sector ni mondo ji owuogie tiyo gi sources mag light ma kethon gi ngimagi. Ka nyangile ka ng'ato tiyo go to iro ma en go cha ketho wang' ji, ketho breathing system kaka ji yweyo, miyo gi shida ma koro duoko gi kendo osiptal gidhi gitiyo gi pesa nogo manyo gi save no. Koro ber mondo ji oti gi stima, nikech stima ler, stima onge gi shida ila iro, shida ila health problems ma sources moko go kelo. Koro ka gitiyo gi stima no to eventually obedo cheaper. Kendo sani wan gi model mar prepaid ma iketo tokens kaka inyalo to itiyo go kaka inyalo. So Sharon, the biggest thing mantie tariff application ni marango ja Kenya man gi shida cha en lifeline band. Lifeline band ng'ato